mag somo migao mar somo koro yango ni kwana tamalo 61 mag nyithindo mane obeni donje skunde ne grade mar 10 osonje skunde kendo gidhi nyime ge wuothe dhot ka dhot par manyo jopuonjre ma pod ni pacho e thuolo ma juma achiel momedi mondo mi jopuonjre go duto odonje skule bo 100% transition ma biro e kinde ma jolony weche somo to koni medo thuolo kamoro ok nyal miyo jopuonjre mani pacho donjo e skul ka gilero ni mana ka piny owacho kal kuom jatend piny odonjo e kelo golo chik mane jopuonjre ma pod onge omenda odonjo e skul. Judith Omondi miwa ler. E sub-county Malurambi, county ma Kakamega, Nixon Baraka donjo e kwan kawuono mar miche mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde mag junior secondar juma achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 chako donjo e skunde. Nixon ne oyudo points 68 kendo winjo riwre kod skundi Awuoyi ma Butere. Kata kamano gi ngima wuon mare ma osebedo ka yware kod tuo ok onyal yudo omenda mar chwale Butere Boys. Sina mbele wala nyuma, tafadhali naomba mnisaidie. Mimi mamangu aliniacha nikiwa miaka 3 kwa sababu nilikuwa na severe financial problems. Up to now sijamjua. Hapo mwanangu amefanya bidii katika masomo yake hadi akapata alama 68 kati ya kutoka kwa 72. Sasa yote aliye huko nje ningeomba nisaidie ili mwanangu aende shule. Alikuwa ameitwa Butere Boys High School. Sigana mar Nixon en mana achiel kuom sigana mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde senior secondar kendo gine magimiyo migao mar somo omedo ndalo ma jopuonjre gi owinjo donji e skunde nyaka tarik 23 dwe ni. E twak marwa kod Boaz Waruku mar elimu bora, sirikal owinjo manyo mar manyo kaka jopuonjre gi donjo e skul. Pod wadhi bedo gi nyithindo madhi bedo gi tabu mang'eny sana kaka nawang'iyo kata ikruok mane giketo mondo nyithindo moe grade mar 10 grade mar 9 donje grade mar 10 iyudo ka ikruok no bechgi ni malo mang'eny jonyuol nomiyo pok otero nyithindgi koro kata imedo negi ndalo ni mondo mi gibiti ka pok pesa no yudogi pod wadhi we nyithindo mang'eny chien. E report ma ogol kod migao mar arita, atamalo 61 mar jopuonjre mag grade mar 10 oseriwore kod senior secondar. E teko mar chopie lek mar 100% transition, migao no chano wuothie dhot ka dhot mar manyo jopuonjre mani pacho go poro kokalo kuom barasa mag anyuola, kuonde lamo kaachiel kod chwalo sir mag basari kokalo kuom sirikand counties, CDF e kind sir mamoko kaluwore kod oboke margi. Gino makata kamano jolony e weche somo koni owinjo par matut. Kanyo ka sirikal nadwa ni mondo mi okony to ningo ging'i ni tang'o momiyo system manwachako mwawe ni dhi konyo mwadhi miyo nyithindo bedo gi yot gi jonyuol bedo gi yot ni ang'o miyo mzigo ema medore. Ningo beni ging'e ni mzigo no gine moningo giting'. Education king'iyo budget mane giketo 2025 gi 2026 en gi bilion 702. Kikete budget kato lal pesa nitiere gikao giketi mondo miyo kony skundegi. E weche makit somo kata pathways mag Woodwork metolwaki e kind mamoko bende Waruku ywak ni nyalo lal ka okores gi mapiyo. Mondo mikik learning areas ka dhi tho kendo dhi gol gi oko kata finally biyud ni onge ng'ama kawo gi. To kendo ka onge japuonj to ere gima ng'ama dhi konya, ng'ama dhi tiega kanyo. Mano kama onego gi address sani. TSC nigi function mar advisory kanyo ne sirikal mamalo mondo mi gi kony gi integrate gi wuog gi training institutes, universities to gi teacher training institute mondo ging'i kaka gitimo tiegruok no. Judith Omondi.